Nyakoro mag jwang'o yawre kendo machiegni ma en Ramogi TV. Chenro ma koro ochopo sani pod wantiere e yiero mar Kenya higa mar 2022 ka sani yiero pod dhi nyime kuonde ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo wada mana mondo mi wago tarubin e kuonde mopogore opogore ni to kanye ma yiero bedo kanyo katimore. Kopogore gi wechego mag yiero nyakoro Ramogi Jwang' wada rango bende gigo mantiere e doho kacha. Iwacho ni doho ng'ur osechwal. Jok moko osebedo kacha ka kuong'ore ni mae adieri mara, mae adieri mar jal machielo. Adieri mar wach ni kanye? Ng'eto mag bura ma nyaka sani osemak e doho, nyakwar Ramogi Ajwang', ndalo medo mana sudo. Ka sani ndalo modong' kanyo ka gin ndalo abiriyo, odiochienge abiriyo, to oganda jo Kenya dhi ng'eyo adieri. Mano kaluwore kod ng'eto mag bura midhi ng'ad kanyo kod iwacho ni kwan jong'ad bura maromo abiriyo ma sani nitiere e dohono maduong' mogik. Wadarango gigo mantiere kar kacha. Iwacho ni ng'ur mantiere kar kanyo mosechwal nyaka e doho gin mage? Iwacho ni are ne chwal ng'ur nyaka kawuono. Gik maromo nade mosebedo kacha katimore? Kaeto ka wawuok kanyo, ang' warango bende ni odiochieng' ma kawuono gino ma koro iwacho kanyo ni nitiere kwayo mopogore opogore. Ka koro irango ni mane ma nyalo bedo gi pek ni nyaka sani ng'ur adi mosechwal. Ikwayo ni kwayo mage bende ma jochung' mopogore opogore kata jogo mochwalo ng'ur margi e doho gin gi mage, mago petitioners gin adi. Iwacho kacha ni affidavit mochwal kacha, iwacho kanyo ni magi kuong'ruok. Kuong'ruok gi gin adi duto? Iwacho ni kawuono idhi rang gi duto ni giromo nade. Warwaki ni machiegni nimar wantiere kar kae mar koni mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore. Mondo mi walose gigi duto, wadhi twak kaachiel kachiel kod jolony e weche mag chike. Kaunti ma Kisumu e kaunti ma Nairobi ka bende wadhi bedo kanyo ka watudore mana achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo matut e gigi duto mosebedo kanyo katimore kendo in kaka janeno mar Ramogi TV, in kaka ja Kenya, in gi ratiro mari mag rango ni gik mage ma osebedo kanyo katimore kendo inyalo bedo gang'o minyalo bedo kanyo ni idwaro mondo ing'e. Mondo mi wabed gi magi achiel kachiel e studio ma Kisumu wadhi bedo kanyo kod Green Odera. Green Odera en jalony e wechego mag chike. Wadhi bedo kode achiel kachiel kowuok e studio ma Kisumu okinyi ma kawuono. Kamachielo bende e studio marwa ma Nairobi kae antiere kod okil kamaloka mano Ibrahim Oduor. Ibrahim Oduor machiegni ahinya e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Alphonse, erokamano ni jowinjo waduto gi joneno Cleophas. Oh, Cleophas. Kamano. Yeah, erokamano Machiegni ahinya ahinya. Ramogi TV ma nya bedo thuolo ni mokwongo ka irango gigi duto ma osebedo kacha katimore. Wadarango bende ni yiero kamoro amora ma gitimore ni mage manya bedo ni omi pek. Wadarango kacha e kaunti ma Kakamega ma Mombasa bende wadarango kaeto ka waduogo warangane ni nyaka sani petitions gi gin adi mosechopo kacha, affidavit marom nade mosechopo, mano wach ni kuongruok mopogore opogore ma jogi mantiere kata jogi makwayo maoro kwayogi mondo mi gidonji e bura ma kamae mano mar makwedo duoko mar jalar kom tend piny Kenya. Kata kamano nyaka Ramogi Jwang' kapok wachako we warangane kendo wakoni gigo matimore odiochieng' ma kawuono mano kuonde mag luto ombulu mathoth. Ka okinyi ma kawuono wan gi kaunti ariyo ka kuonde mamoko bende dhi bedo kanyo counties ma yiero kawuono ibage romo kanyo abiriyo ka nitiere kuonde mamoko ma kaunti achiel nitie gi yiero nyadiriyo. Wadachako mana gi rango bende mago mantiere kar kae. Kaunti ma Mombasa, jolar kom gavana yiero mitimo odiochieng' ma kawuono gin jok mage? Samoro inyalo penjri ni gin jok mage malaro komno mar gavana e kaunti ma Mombasa ero gi kanyo. Ezron Awiti mochung' kanyo gi duond burano mar VDP Hassan Omar Sarai mochung' gi duond bura mar UDA, William Kingi ochung' gi mar PA. Daniel Kitsao ochung' kanyo maonge duond bura ka Shafi Makazi ochung' kanyo gi Upya. Abdul Swamad Nasir ochung' kanyo gi ODM. Said Omari ochung' kanyo gi duond burano mar Usawa Party. Kamachielo warango e kaunti ma Kakamega ni gin mage. Kaunti ma Kakamega wan kanyo gi Fernandes Barasa, duond bura mar ODM. Shakalanga Wajirongo ineno kanyo ochung' kanyo gi UDP. Ineno kanyo Suleimana Kanyanya Kanu. Kamachielo wantiere kanyo kod Cleophas Malala ochung' kanyo gi ANC. Samuel Omukoko MDP. Austin Opitso ochung' maonge duond bura kaachiel kod Michael Sakwalsa Sakwa ero mane en kaka wantiere kode kar kanyo. Kar chung' od burano mar Rongai bende nyakwar Ramogi Ajwang' e kaunti ma Nakuru nitiere yiero. Yiero oting'o jok ma kama. Iwacho ni en ng'wech mapek e kind ji ariyo, mano Paul Chebor mar UDA gi Raymond Moi mar KANU. Kamachielo mochung' gi chama cha Mashinani, Luka Kigen ochung' kanyo bende. Ineno James Lopoyetum ochung' kanyo maonge duond bura man e kaunti no ma Nakuru kar chung' od bura mar Rongai. Wadarango kamachielo bende Kitui Rural mano kantiere e kaunti ma Kitui. Kaunti ma Kitui jogo malaro kom od burano karango Kitui Rural wan gi David Mboni mochung' kanyo gi duond burano mar Wiper. Charles Nyamai ochung' kanyo gi duond burano mar UDA. Nyaka sani duond bura mar Wiper osebedo ka yweyo kuonde mathoth kirango kanyo gwengego ma Ukambani. Ma dhi bedo machalo nade? Warito neno odiochieng' ma kawuono wadhi ng'eyo. Pokot South mantiere West Pokot. Kar chung' od burano ma Pokot South nigi jochung' adek. Ineno gi kanyo David Kosing mochung' kanyo gi KUP mano Kenya Union Party. Simon Kalekem mochung' gi UDA. Ineno gi kanyo kaka gintie. Mago ma West Pokot South. Pokot South wada dhi mana nyime to warang mamoko mantiere kanyo. Kacheliba. Kacheliba waneno kanyo John Lokitare mochung' gi duond bura mar KANU. Mark Lomunokolol UDA. Titus Lote Kenya Union Party.